Godo nyaka sani koro e thuolo mar higa achiel ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo e telo. Ang'o momiyo en ema koro nyaka sani ang'e ni kwang'iyo trilion 10.58 ong'eny moloyo kata gowi mane Mwai Kibaki moseneno noweyo e thuolo mar higni 10. Nyalo bedo ni ponono noyudo ka uchumi ma pacho kae pek ahinya kose gope ma kamagi kikawo nikech gope ma kamagi nengo mar ngima to podi idho ne jokenya. Jokenya pok oneno fuong'ruok moro amora. Gope to podi medo kawo nikech waneno ka jatend piny bende wuotho kadhi e pinje mopogore opogore. Moko kuomgi gin mag ponono loso kata lwasi mar ohala e kind Kenya gi pinje mamoko. Moko kuomgi bende gin kata mar holo hola. Bende jokenya nyalo bedo kod geno ni aya gowi ero medore kata kamano to fuong'ruok biro bedo no. Gima timre mineno ka gowi medore to onego bed ni kaka Bernard owacho, gowi kikawo kata ka koro waduogo at the individual level, in iwuon kaka koro iwuon ikawo loan. Kikawo loan mar consumption tidhi neno pek e chule. Nikech ikawo tinyiewo go mogo, ichiemo, itieko. Iyieng'. Mogo no odhi mana kamano. To kikawo loan tiyawo go ohala, ohala no dhi chulo loan no. Ok ine pek. Shida mwan go kaka Kenya, wakawo loan lakini pesa mwatiyogo no waketo go e infrastructure development. Ma be ok rach. Emiyo aneno ni gima nyalo konyo Kenya sani, kama wachopeni, adwa mineno budget deficit mowacho no, entie nikech we are too ambitious to pesa to waonge go. Seche moko chopo ma kata gima government wacho en koro gi reduce on development. Ka opo ni udwa gero ndara moro wuok ka nyaka Busia, to ndara nitie rache morach lakini pod entie, to uwe wach ndara no mondi, economy grow. Onego bed ni government kokawo pesa to invest. O invest e yo O machalo nade? invest kaka koro Kenya ka shida mwan go kaka wan Kenya onego bed ni gima maduong' mwatimo kaka jo Kenya wan jopur. Nyocha ineno ka ne gidonjo to giwacho ni kar gi subsidize chiemo to gi subsidize fertilizer. Ka ginyalo holo pesa to pesa no gikete e kambi mar fertilizer. Koro gi amua wan we are not going to import fertilizer, wadwa loso fertilizer e Kenya ka. Fertilizer no dhi employ ji. Nyiso ni sama employ ji cha, wase reduce on import. Sama reduce import cha, we are saving a lot of money. Koro ka wanyalo kawo loan to wakete e development, e gik manyalo miyowa pesa manyien moko, miyo bedo mayot. To shida mwantimno kaka koro sani gowo medo idho, interest rate bende medre. Kaluwore ni kata kineno kaka ne ndalo mane Uhuru, interest rate by 2021 dollar ne en 106 against Kenya shillings. Kenya shillings, $1 was 106. Sani odhi mohomo na 150 something. Sama interest rate medre no, to the cost of borrowing bende medre. Koro nwang'o ka kata pesa mineno ni kigo kwan pesa ma Ruto, the current government, the President Ruto have borrowed, kigo kwan gik pesa, gik ma gino nya, pesa go nyalo timo, dwaro mana gi gima ne pesa cha nyalo timo by then. Koro shida momino ka gowi medo medre en ni interest rate is also going. Nikech Kenya shilling bedo weakened. Every year sama interest rate medre, sama the exchange rate bende medre, forex medre, to kiholo, nikech kaka chon, kani ng'ato omiyi 1000 shilling, ninyalo timo gik mang'eny. Sani 1000 shilling kidhi go e supermarket to rumo, ma kata gima long'o minyiewo go. Inyalo kwanyo kata gik moko ariyo kende to oserumo. Ema miyo, ineno ka ndalo mane Kibaki interest rate ne be ni low, ndalo cha 1000 en 1000. Sani 1000 chal gi 100 bob. Magi gik mimieno ka koro chuno ni government masani nyaka hol pesa mang'eny nikech value mar pesa no boduogo chien. Mano emiyo ka gowi medo medre, to pod onyalo medre nikech gik mwadwa timo ng'eny. Koro gima nyalo kwayo ka government nyalo decide gi reduce development. Nikech pesa mwagolo e Kenya ka, ma wagolo kaka tax, miwa tax bande no nyiso osemed. Pesa mwagolo kaka tax